Gikone Rawere mapacho ka mane ndikore kendo puodhi ne chenro mar dongruok mar NYOTA kawuono yudo omenda mag dongruok mabiro konyogi e chenro mopogore mag ohala. E kinde yango chenro ni e gwenge ma Mumias, gavana ma Busia, Kakamega, Vihiga kod Bungoma olando ni rowere duto moyudo omenda mag NYOTA ok bi juogi omenda moro amora kuom higni 2. Rawere mapacho ka mane opodhi e chenro mar dongruok mar NYOTA kawuono oyudo omenda go e nyasi mane otelie kod jatend piny William e alap mar Mumias Sports Complex kama rowere mochopo e nyasi no oyango mor margi. I was given 40,000 and later I applied for youth fund and I was given 100,000. Out of that, I was able to start up a business, an apiculture farmer. Your Excellency, I know you have an apiculture farmer, and it's a very good business for beneficiaries of NYOTA. You can start up with that. You can start up with only 5, and with time, you will grow. Jatend piny oyango ni omenda makamano en mar chwalo dongruok kendo ok owinjo otene gi siasa moro amora. This is not a political meeting. This is a meeting about the empowerment of the young people of our nation. This is about the transformation of Kenya. This is about entrepreneurs and their businesses and their future. This is about the young people of Kenya. Omedo ni chenro mar chwalo omenda go noluwo chenro makare ma onge dewo wang' moro amora e chiwe. This process of NYOTA, the identification of the men and women sitting here today, was entirely a program on technology on a digital platform. And that is why there is nobody here who said they had to know anybody for them to be in. It was you na simu yako. Omedo jiwo rowere otigi omenda go e timo ohala kendo mar jiwo ohandgi mondo gidongre. Mimi nataka niwaeleze, shida ya biashara si pesa. Shida ya biashara ni akili. Mtu akiwa na akili anaweza kufanya biashara na pesa ya aina yoyote. Wale waliosema haba na haba ujaza kibaba, they knew what they are saying. Do not despise young or small beginnings. 50,000 can make a difference in your life and can grow your business. Kaka yor siro rowere moyudo omenda ni, governors magwenge ma imbo osingo kanyakla ni, rowere gi ok bijuogi kuom thuolo mar higni 2 mar miyo gi thuolo mar dongo ohandgi. Kama mimi governor wa Vihiga County nitakaa na vijana wangu ambao wako pale na niko na mpangilio ya kuwapatia tax holiday so that we don't tax them for at least 1 or 2 years, kuhakisha kwamba hawa wanaendelea kwanza ndio baadaye tutaanza kuwatoa ushuru. Na upande wa kusema kwamba ni vipi kinua mgongo ingine, nitakubaliana na watu wa Busia kwamba tunaweza tu kupata ushuru kama umepata faida. So kwa mwanzo pia sisi tutafutilia mbali mambo ya kutoza wale vijana wamepata NYOTA ushuru. Sio, tunaelewana? Hiyo tutadili nayo wakati tutakuwa tumeanza kupata faida. Sasa ile mtakuwa sasa mko chumdu, mko na mangondo. Omenda mar NYOTA ma sirikal chiwo en omenda mochiw kod bengi mar piny mangima ne rowere mapacho ka kaka wuono giyudo nus omenda maromo shillings 50,000 mar chako kata jiwo ohandgi. Purity Ruhama, Ramogi TV. Purity, moko kuom jotelo e duond bura mar ODM omedo siro chung' margi mar tiyo gi sirikal